we realize this. The earlier every one of you realizes, the better. Koro bang'e tingi munisi chaline. Ndu to wen Nyasaye. Nyiso ni richo ka ndu to wen Nyasaye. Koro ni gini gole. Funka. Matimo gimoro ni mabe. Ngi mu angira wange. Ije ne ruma kisena weweche. Iseweweche. Koro wacho no wen Nyasaye ba Nyasaye tich matek. Nyasaye ni mzigo mapek bwana. Namone kane kawuono ka korara panga na dwadhi negi. Ane ni kanisa. Achako ywa. Nyasaye ben ga goro mama kuna na ywa kana dier koro woda ni na ka makteri pen masamoro ne komo ne ko ne ke chande na wetere puro. Ako timre gik motimo go wawa. Dina ben Nyasaye. To turagoda kidina timo. To kori chogo. Donga iwi Nyasaye te matin Nyasaye be samo na ngende samo timo garicho. Nyasaye be timo richo. Kuom wen jok moricho do. Kuom wen jok motimo richo gi richo. Timo to kana yie. An kana ben Nyasaye tawacho ni mzigo romo be peti go. Koro gima watim nikech gino kwan go gadie. Wandik mumbwa. Ogol mumbwa. Ogol mumbwa. Muma mar jo Kenya kendgi mabe jo Kenya joluo. Joluo Kenya. Joluo te na joluo moyie some. To kuma yie some kende nyaka moyie biri kanisa nikech wadhi gole kanisa achiel maduong' aina ma pastor ng'ang'ati. Koro wakele koni wan mumbwa mosomi kanisa ma kendo kanisa ibo gabiye du. Ngin sama wani kanisa nani kubedo pastor maduong' du. Ogero akala kanisa. Mabro ne. Okanine. Indu, jadi kendi bedo da du man kan chieno coach in fact coach agreka wona dinde katika mwana na chako moto du. Tingeni sijemo to du kuno. Mane nina moto du. Okay. Dongini ka ginene lo spiritual anakav. Ngana okanyuma ogarga na kumine. Matokate man kichwa wale. Tokone. Man tuore ni chwa kone no kone ni kone gino. Chwa wange. Emo wadhi ka omedo ndiko dong piwange ga bi. Piwange koro bedo Piwange kiro ina ko mo biro te. Mane. Ni pan je malo sugai kolo. Twari wogi. Dong gidhi muchari timi gi jok motho kata gi chwo sandan ka. How fast do we hear of this? Ayele o ibosi o. Ayedori kodo.